Makoro iluongo ni gima serious. Makoro wachopo dala kaka neno endo wan dala manoma. Wan kae ndiko Zoom kapita. Uzum kapita aka amwa. Amwa. Uzum kapita amwa. Chunyi no twenyo got mane. Uzum kapita. Chunyo twenyo got mane. Amwa. Idak gi ot ko sidak gi mina nyango. Amwa monda keli. Bas, kawuono wadwano wakorge ni wakelo no jangolo maseri azilungo no seno mina wiko. Yes. Waonja ne thum chaka gi mawani makoro wawere. Evangelist. Koro ne onje magino onge ni. Osiri monteko. Again monchendo. Again monchendo. Sorry monchendo. Chak. Osiri monchendo. Chak. Again monchendo. Digi. Nairobi monchendo. Brody. Hey, kawuono wan goseno mina wiko. Oseno mina wiko mbata ilungo ni evangelist. Oseno mina wiko mbata. Gimogwedhi Oangla life band. Owacho ni japidi wethuolo. Japidi koponi men giwuok to wethuolo ne nyathino kadwa neno. Weye neno kon. But wan goseno mina wiko mbata. Wan goseno mina wiko. Bona kore ni wasero jodala kaka neno no endo. Sani wan wanom. One dollar. We are live from home. Yeah, we are. Omera hoje tomno za Musen biro kwa. We are at home. Hoje tomno za Musen biro. Manu monchendo no. Lo seno Goma giba meto me. Ne. Warwa kusen samatumno we. Wichukutu. Warwa kusen samatumno ro. Useno mina wiko. Koro ine MC koro bana. Kete kaka en kare. Koro rwake aneno ka wuod ng'ani osedonjo. Mano wuod rwa punda jasonga. Wacho ni ndani. Daddy, karibu. Sawa. Welcome. You are feel most welcome. But anyway, welcome. Bas, kichako kisongo. Koro kana wachige kisongo. Ladies and gentlemen. Yes, ladies and gentlemen. Let us now welcome one and only. Yes, let us welcome one and only. Osenu mina wiko. Mbata. AKA 40 gidere kan bunde. Monchendo. Mama ni AK47 but Willy da Prince. Willy. Omari Mosna Osen. Timoso ninga mapoko kele sikiri. Timoso ninga mapoko kele sikiri. Usano bila wiko bata. Kwa kuda yako beli. Wila keyo amwa kozoki kamwa. Amwa. Baruga Tony Koso. Mani lungo ni Tony Koso. Ndani kabisa. Patrick Limumba wacho. Omari Mosrao Zoom. Kazo gigi nganyuma. Willy. Wacho ni live from Bondo. Yeah. Yini nano wa machigni. Jinano wako ya loka. Yaka diaspora. Yini in Bondo. Yaka St. Caroline Hotel Indians. Wacho ni ndani kabisa. Ndani ya puta. Kuta. Yini koro inbonza. Koro Diyo Musen. Bas, ne Diyo Musen. Koro ani madonge screen. Koro ge Musen. Koro yini inbonza. Koro ge Musen. Oseno mi security maraji. Bwana ne bonsanga makuotu bwana. Kuode. Bonsanga makuotu bwana. Oseno mina wiko. Machiegni. Mokwongo kaw thuolo ni endi. Bwana bonsa kuodi chieth guok. Bwana kuodi bwana. Bas. Wengi okoja bonsangi okoni yawa. No. Tigeri kore ka asingo wi ayudo ka jalo apoy. Mayumbuli ro mara wichre. Oseno mina wiko. Machiegni kaw thuolo ni endi kuongi mos jopiny aneno ka Felix Were wacho ka cha ni mit maratari kendo mit kachiliel. Mit. Owacho. Sa erokamano emuna Were wacho ni Gachilian. Kautulo ni ndi. Wakautulo mundo miamuse joera tetemane na wakisani. Amose gini Yesu pak uru. Kichikono bende sabato. Yes, Yesu pak Yesu. Apa ke? Kanisa ni biro ge the club. Biro ge live. Ni lep kanisa. Bang mos daer mundo nyusu ni muloso kata moneno. En Onyango Dennis kata
Okoro nyago dis mano nying school. Rosuma. Mano nying school, mano ok nyingi. Mano nying school. Rosuma. To mama nyogo moko to Osen Omin Awicko. Osen Omin Awicko. Evangelist Mbata. Evangelist. Atiyo anda region mora ni Mogwedhi Angla Band. Mogwedhi Angla Band. Antoja kore leo wacho ni dala di kodi ma fine. Yes. Meanwhile, mosna Omin Awicko. Koro dala di ko mari fine. Koro wani masani wadhi dala. Wani masani wadhi dala. Wani move gigi at home. Dala kuponi rito ni mondo di kodi ni dala di kodi nayo. Dala nyalo hinyi. Dala nyalo hinyi. Kuponi donjo dala. Yeah. Ine mi ensure ni dhi dala. Gima dwa na kwer jodala, mano Osen Omin Awicko ge ngata mandala ka. Mano gima dwa na nge. Jodala nitie walo moro muwalo ni ng'ato keto pi. Ng'ato keto pi. To biro ni ati ni koro watimo nango. Oseketo pi. Teduru nyuka kaka utedo pile. Koka mano. Ted nyuka kaka utedo pile. Chwaka. Ni oseketo pi ni Ibi penji ni bwana. Ne watimo nango. Watimo nango nade. Los sitirungi kata gine. Kata gigi botim. Chwaka pigno to kose bedo maliet. Dikage da pi mondo los pi modho. Dikage da pi. Ni samoro ng'ato tedo to wacho. Ote kose tedi chai tiko nini ya. Ni hang numadhe madha kamano. Waonge sukari. Umadhe ga nango sama jao kopoko pi. Nikoro wametho nango manye donje ya dala ni okombe. Donjo ni ato. Koro ya wadwa metho nade. Methuru go kombe jodala ka kudala. Bas. Koro adwani Osen Omin Awicko. Ingeni adwa na onji thumbi chama tini ke samoro joge nitie jok moko ma samoro kiai. Adwa ni onji nwa usiri moni CHENDO. Igo drum set ago piano. Wago piano. Igo drum set. Anu kagajao. Anagajao. Ongeng. Ma ini tuwe. Osen Omin Awicko. Piano nadi. Osen Omin Awicko. Betri rumo bwana. Koro ne chaka kumiguro go kania. Usiri moni CHENDO. Atonde moni CHENDO. Ailuo wa yokne tete. Atonde. Aya. Ne omoni am. Tengo mambanyu biro niga. Usenengu moni do tija. Tengo luwiri do nono. Usenengu moni do tija. Ina guchu. Ushuna kura wiru magino. Tuma ijeni na. Ajunge base. Omera jothum to ne polo mera. Jothum biro donjo. Ka ng'ato we ode mar permanent to dhi ninde koyo ni Osen gocho. Jothum ne polo. Apenji ng'ato we ode mar permanent. Dhi kumobao kama ni jathum gocho. Mobao gi mabati. Omakari jathum ne polo. Jathum dhi donjo polo. Jathum ema ng'ato we wa sikul ni dhi miela dier to jinie prep. Jinie prep mo we prep. Mom chiel. Todhi kuma jathum go ma jathum nene polo. To jathum ka ma adier o entertain ji ma ng'ato odhi gi nyadendi ne di ma nyadendi ne dong kono modong misumba. To ma jathum nene polo. Jathum nene polo. Moduogot nono. Tok ni onona. O ma nyadendi go bogo oyo kuot. Yani nyadendi mucho mai leun. Jathum nene polo. Jathum nene polo. Ka polo ji nitie dire ji donje. Oma jathum nene polo. Patrick Lumumba wacho kacho nago. Adwani bed live mondo ikwonge onje na thum chamaten. Thumbo sen. Yes. Kise onjo na to koro comments yo kwa dhi somo gi ka. Comment gi wadhi somo gi koni. Kechingene koni wapongo sikirin. Aneno kale Lumumba wacho kazi ni Omari. Mano to mon to CHENDO. Shekelia kamora mora. Osen dual no nega kan busia koni. Hey. Busia. Apenji maini sato busia. Apenji. Osen ne kato duonde osenego ng'ato busia. Isenego Patrick Lumumba busia. To sen idhi iki kure wach muchari bwana ni neno amaketho e live ni to ningo bedi wabiro nene. Iteri muchari mane to de sato busia. Patrick. Baba Gothum. Jathum eno ng'iyo ka kuom miel. Oloko wadire mar tugo sawa.
ni mabwana anonyo wewe. Wewe. Ah. Kare no wonda to ma do buarana. Tomado. Mani lungo no senu mina wiko senu mbata. Ha? De mama ungeni atiku ejike songo mondi bi wacho ne johango. Doko chulo fi. Ah? Tukara. Wewe. Dinheiro kamera tayari. Mani lungo no senu mina wiko senu mbata. Osen mbata. Adoni kunginyo yatom. Adoni kunginyo yatom. Adoni kunginyo yatom. Mani lungo ne kengu bado wacho ni omachu ayo. Aya, kumaweru rumeno. Ninga, kumaweru rumeno. Nengani ne ko zini ayini chiko yitu wani mwa yitu. Ha? Kape ngarere pokoro. Ile mekonga miali kasirena. Kumugureni. Koswani makonga gangi miali taweni. Sawa. Ay. Manota makoto. Ma iluongo ni Jaro Soja. Iluongo ni Gor Mahia 001. Owacho ni Omari Jaro Soja Gor Mahia 001. Jaro Soja ine momiyo wachungo thom. Jaro Soja. Mani luongo ni Jaro Soja the Green Army. Jaro Soja in kidonjo kama. The Green Army. Tuwakwongo wachung mwa wegi moro mono watimo. The Green Army. Thum dong mono dhimbele kuro wawe. The Green Army. In fact now it is when I can speak in English. Yeah. And by the way. But in fact. We don't want to take it very far. Swali. Huh? By the way, Swali. Unfortunate. Ingeni manonga makeke zongu. Kal Swali no. Makoro yudo go nguvu. Swali. Unfortunate. Like seriously. In fact. Like seriously. Let me left those. How? Let me My lungo ni ajali wacho ni wewe. Umeda. Ne sani one live kakineno ni endi. Kadang watang ni kaka dala chalo dangu kiye. Wan ka indi go senu mina wiki lungo no senu mbata. Ilungo no senu ne Patrick be wacho ni. Patrick to girino do kalo pio mele ngado ne. Wadi soma. Jaro Soja nyero dia. Ay. Mani lungo ni Jaro Soja. Jaro Soja ngene ya. En kata koponi ati ni odonjo dala ne to yudo ka jigore. Tori keche ni jagor. Amor koduba. Moyudo ko pade ngato dala ne enogo mania. Gol! Kore ko pingo nyathino nango. Kendo kore ko nango kamano. Mano japak mipira. O acheri amor koduba. Jaro Soja amanyi mondo wadhi live bwana. Iwacho ni jaro. Namba ni anu gono. Adhi manyi mondo ikonwa ni bwana to mipira ni ere kaka nodonje rembi kama. Ingeni Jaro Soja nyocho dhi mamaluzi. Ongade kama. Nipi moremo dongo wuok gine. Wuok ji. Jaro Soja. Wuok jaro. Ji kama. Yani Gor Mahia. Gor. Opim blood kama. Ene blood group ji. Ajali penjo nango. Penjuru ni ngato.
mata giro sekalo. Message no ka. Awadhi some koni. Bas, Osen Omin Awicko. Waketo ogur matin mondo kori mos jopiny wawe kao live ni kamari. Aneno Creation osedonyo kacha, Rose Umo osedonyo omera jing'eny ka. Rose ne jing'eny ko Osen Omin Awicko. Rose. Kendo apani kata namba ni wadhi keto ka mondo jogi oket gimoro matin. Saketa namba na mango donjo ne mapogri. Koro som namba areyo. No. Som namba areyo me kare ka 07. En bo som Marian ba som. Wadwa pogo namba nikech wadwa ni ung'ad gate. Koro an nembni na iketa dek. Ana bi dakwe. Ini ket nembni ang'wen. Mano kabedo. Osen oketa dek. Anna aketo nembni na dek. Yamara kadhi 700. Iket nembni ni ang'wen. Ano chakore 700. Koro an ngina chako ni 0711. Mano tieko. Ana chako ni 077. Okichagi 07. Akaka 700. Iketo madiere no. An ketna urumia be. My namba makoro wadwa keto mukete pesa. Yes. Awacho nembni ang'wen. Yes. Yini wacha dek. Yeah. Ng'ani opong modong mondo gibeda par. Koro pesa no koor to gipogore korwa. Wapogo in fact. Koro 0711. 7442. Kaso in mari wach nembni ma. Omera. Bruno waziri Omari. Bruno. Mosna Osen. Osen daki mos jogi in. Ani ng'e kendo mage otimo kalu. Brian odhiambo sodo. Nawe ni kachieng' wa. Okodhiambo sodo. Ma iluongo ni Honorable Brian odhiambo. Bas, wadwa ni wagur ni thom mondo koro Osen Omin Awicko wuok kodwa. Bas. Ne. Akeni seno makama kajini mondo koro wamiel. Osen koro makama kajini mondo koro wamiel. Mondo koro wakoni kit tiel. Wakoni kit tiel. Karungu bonu teko. Amba namba tena onja. Onja. Japiko to koro de baja. Mane kaka de koro koro bien. Jagari la. Wachunge. Ilungo no Osen Omin Awicko. Wado no ka thuolo ni endi mondo warwako Osen bio mosu wan wase wuoyonde. Wan wase wuoyonde. Already we have talked. Wadwa ni Iketo kisongo. Ipare ka biwale kwa. Was it recommendation? Ingama wuoyi maneno adwa na koni ni wuoyi mora mora. Nyaka bed gi driving license. Kaluwore gi gimono Osen owacho ni mon teko. Mondo kopo ni ati jaudi chandi to in gi thuolo mar riembe nikech in driving license. Wapi makofi yangu? Nash. Dako ka chandi mie promotion. Gole dhako matin.
tere dhako aigole dhako titere dhako itere dhako maduong ikoni ni koponi dhako chandi kikwagore sani goruok noserumo mi jaodi promotion gole dhako tere dhako maduong kike ambwa sani koka bado koponi ati ni chiku mar kanisa tami meto itimore imi alufu mafek iorege chiro timi budget mar siling 800 tikonde go budget jo chiro dego maduok koti in kike goe pesa fake in mi alufu mafek ago mama no mi budget mar siling 800 kapod ochunge do duka ni kedembo kaso jaduka oke mi pesa dokot yawa ibiro goku muchunge no rito in the meantime Osen Omin Awicko iwacho ni ija kanye baba ingeni jog winja mon chendo to gikia koru ni jangoma ja Kenya okay jangoma Migori County ni kamera mano 044 ni kamera babu aneno kiboro hapa ni onenga medi boro chwale mathin aneno kiboro ni ai bani midhi ngada ani midhi ngada ai dhisi tul mi auzi tul kata sofre bas asasa kanyo sawa Osen Omin Awicko wewe ninja kanye jetu na tena ja Kenya Migori County Sona West constituency Wega ward madong kara la ranya ndani so thumbi mar mon chendo ni en mini chake mokwongo koso yudo kama oko sise golo chien kanyo en maneni ni wero chwo koro dikech mon chendo temo miyo mano trend kama koso ango motimore ni process mar badaka en thumbi mini golo mokwongo mano mokwongo koro natimo na instinct mamalo instinct oanglo sengao gine kisungu chulungu na instinct nyini wechuna gi school mo we class 3 monge instinct do wachango sani de wechune gi school mono kodwa no mo chope class 3 nge do wachango kanyo pongane kanyo mo na instinct benitie gi minyalo wache ngeny omedene sikulu ber makata kok yudo go tich inyalo mer go at least yudo gi miwacho kimer idhi ka kongo kikunjori inyalo dhi ka kongo kikunjori wiler ng'ama nong'eyo ni Zoom nyalo tiyo gi fee to kunjre ni obiro wuoyo gi johango yawa uni to wan wagik adek machon koro jatelo bang' thumni sigolo thumberi jatelo gisani an gi thumbe 47 Osen ni walo gi studio apenye makoponi ati Nyasaye omiyi ni ati imbe part ni moro bede muma to mano muma koro ichaki medo maromo nikech weche misewacho wende 40 to nyalo romo kendo verses moko abedo mago yani weche ne mosewacho thumbenego onyalo loso go muma ndi koro Nyasaye obiro ne jamani wachne cha bimede muma koro wacho ni Osen apagare wase ni mo wiye malo wacho mon chendo kiumbele ka ande kalero okay Osen Omin Awicko sani dango wachni ati thumni makuri tiyo koso in gi tiji moro mabe itimo kando samoro iono igo apiko igo ngware kaka iyudo ka nitiere jok moko ma thumni endi giketo kaka gimoluongo ne iluongo ne side hustle kaso iyudo ka nitie jomokete kaka main job koro in kaka Osen Omin Awicko thumni keto kaka main job koso side hustle main job an ga kiba na moro maneni case ni case ni ati ne vanso tamare mi ibi gocho ko moro to we ikendi kisipik ni tine ka kete vanso tamore ineni case ni kechi gimoro ka gimoro ni gindalo ni samoro to nyal room na mapeyo to kago mno room koro ko puno room mapeyo to an gi krok na moro kechani gima na sawomo okay to kaluore gi wer mini wacho mar mon chendo ni in gi dhako koso ne gi chendo miwegi bwana wacho ni bwana an ka gi chendo kama koro adagu solo beta idag solo ani ngeni wacho ni no miyo sani okagom kata ngama miyo in fact ngama miyo modong ngimane manyaminwa gi menwa ngatangara modongo kadwana manyo pesa mono sekona ni chendo ga in ni we kamano goswane mi olowa mondo wawe ngeni nyalo olo wabe ni yudo mudugo wachni okre kosungo mali orad madagi mono tamo kare wanwa ka wachi wagone thum gini ndoko to wan wadagi mono in go koso ne gi chendo alo okay by the time nago mano to ne aonge god
Omi atini wach mane natiyo gi instinct Okay. Omuyene Kuma instinct chane. instinct en muga mamalo yani gidoluo. Awinjo. Kona tiyo muga mamalo e loso gima mapok notimore na. To nyagi sani to koro an go. Yin koro manyiso ni in gi dhako sani. An go to kawacho ni an go ni koro kanya chako medo. Put any interested. Igeni ya gima nyino wacho ni oparo na gimoro. Iyudo ka ng'ato chunge e kanisa wacho ni ya ni an gi jaoda achiel kendo miya mor mokalo wamor ahinya e kenywa. Mathematics emikia. Ka dhako achiel nyalo miyi mor machalo kamano. Kopo ni ikawo gi 10 dong moro negi. E koro en mor lil. Akoro dhako achiel minyalo timo go nene. Ni mi mor. Ni mi de chiega ni. Ni miya mor mokalo. Ni miya mor mokalo. Kare ka gin 10. Kare kikawo mon 10. Bi ng'e gimono Solomon winjo. Bi ng'e gimono Solomon winjo. Kata ka Daudi. Akoro Daudi te mane ko Goliath gi kidi. Akoro gidhi disco matanga. Okono Goliath ni ae mudho chifo sekwero ni jo. Dege biel kanyo mo. Ema koro kanyo mo ing'e ni kidi ng'eny. Ema koro DJ Chendo to Daudi winyo kidi kamo. To e chodhi ogo Goliath again. But in fact Kori wacho ni senyombo but inyalo medo. Oyiena. Jaodi no benigo. Ne ng'amo ng'e jaodo seno mina wiko kele kama chiegno. Wacho ni osenyombo but onyalo medo. Kele ne ing'ama miyo mong'ere gi chioseni kele kamera kamatin. Wadwani wawinj maber. Oyie ni mondo imedi koso mati kwala. An ok chike, an machike. Kanyo tigeni ng'ombe maber. Moa. Ikoni oko chiki. An mang'ado bura. Kori medo ene makoro ne koneno nosoe to sawa idongi manyien. Paro ila no onge go. Paro ila no poko. Koro asetemo chagolo albums mopogore ema kete gi kiwango no. Okay. But ntie thumo sen moro mogolo. Do ledho nego jopiny. Osen thumo mose dhi kabisa. Onjinwa gane. Iluongo ne Kodhauka ne duogo. Mabende ya paro ne dhi timne launching kawuono. Ne wago ni piano go bass. Kodhauka no duogo. Yani ni Kodhauka dhano. Bwana ini makuru security nyeni osedonyo. Omera. Bimi Osen security. Wabro ngado pesa. Bimi Osen security. Wabro ngado pesa ni yasachiel. Wabro ngado pesa ni. Wacha ni ha. Osekednwa chiemo kidhi chiemo. Ng'e bwana wepando nyeri. Osekednwa ka kuon gi mandas. Koro nyaki ket security kijonyo wangi. Security koro ben. Kodhauka ne duogi. Koro onjinwa thum. Koro ng'ene ke direct Kodhauka no keli. Inya penjore ni Kodhauka kelang. Yeah. In fact. Koro en gima omewacha atiyo gi instinct umuga mamalo. Ng'ene loko ne joma ken kech wando kisungu wawinjo mabor. Instinct. Creo gima Kodhauka dhi duogo. Gima Kodhauka dhi duogo en Jackie no jaoda. E koro olengo tiende matin kidogo. Jackie chal gi mosoye matin. Osoye matin. Koni akona ne Kodhauka dhi kele. Owe chandre mang'eny Kodhauka eno dema Kodhauka madhi kele. Ene mochako to wadonjo. Baba meya. Kara chaki. Chaki kumumit nigo. Gikumumit nigo. Modong to gidwinji kama chuo. Ani Jackie. Chiega onge. Jackie na onge. Kodhauka dhi duogi. Kodhauka dhi duogi. Kodh peto dhi goe. No, afwenyo. Wago bes. In chak no go. Mano tiut. Mano yeke gi tiut. Koro in were anago bes. Chiega onge. Chiega onge. Chiega onge. Kodhauka dhi duogi. Kodhauka no duogi. Kodh yamo dhi geng'i. Kodh peto dhi goyi. Mana wuoyo gi Jackie. Jackie ne mayore wiko. Ora bei. Ai piko muocho. Mo ini ombek. Chiega onge wachaka. Wetsi piko chako gidobedi.
Chega onge. Yakina onge. Kodhe amo ino duogi. Lauka dhige. Kodhe peto dhigoi. Mana wuoyo gi Jackie. Jackie no. Nyeni be walo. Ni mana wuoyo gi Jackie to wane ma wan kore. Mana wuoyo gi Jackie koro aran Jackie. Koro apiji ya. Osen gi iketho thum nang'o? Koro Osen Omina wiko magi thumbe mo trend kabisa sana ma dala ngeni gimoro mori tuomo gi network kia mara kia ni kuon mburu ngeni dala gik moko tek mokalo. Ikao pi tere baf. Sami kao pi tere baf ni. Iduoge yudo ka idhiyo musabun. Iduoge yudo ka diel modho pi. Koro kiriambo diel ma idhi kucho iyudo ka dhiang' chamo sabun miwecha. Choko omera dala lakini dala. Koro sami golo diel sama podi golo migine koche cha idhiyo muusi. Iyudo ka gine pondo nyono tirafo barore. Pio pukore piny te. Dala iwe usi piny ka podi wacho ni hawa anti Sikola ya wane bepi moro dong aluok rago. Ibiri yudo ka punda chamo usi. Nyaroyo chamo. Koro Osen Omina wiko. Yes. Thumbe gin thumbe mose trend kabisa toka winji gi skiza. Ere kaka ang'o timore ang'o miyo pok iketo gi skiza be ka gocho ne ng'ato kamata winje. Usiri mon chendo. Chua. Nairobi mon chendo. Dugudu. Wana kaka winji ywago wach dala no. Dala weche ngi. Oh dala punda chamo sabuni. Dala. Tafadhali. Dala dondre. Ma wawacho kabisa ka in upcoming artist in kanyo no endo. Wabeduru jok matiyo gi instinct kaka nenga ne wacho. Be okata upcoming artist na. Ngata. Nikech in misedhi malo no. Inyalo duogo piny. Michak ibed upcoming. Yeah. But meanwhile, ana medo paro nini anatiyo ga gi upcoming artist mang'eny nikech okati gi down going wawa songro the dala. Even me also. Koro gimitimo en niya, kaw namba na en 079192 mondo wang'i kaka inyalo los ni skiza. Iwinjo kiyudo kata parodi moko managoka. Iyudo ka sani kopone ng'ato gocho tiyudo ka oyudo parodi go skiza. Mogo ywak. Iwinjo gini mogo. Mogo ywak. Mogo nwagolo kacha yudo ka jopiny pako kabisa. Ya we. Mane wapengo godongo swag Tanzania udongo saya ni hawa. Idhi mayaji. Yeah. Now we are back. I think we have so many comments here, but according to the network. Game gine sama podwa wach skiza no mondo wasom comments gi kono. Koro Osen, ang'o osetimore momiyo pok gine. Okay, ena process. To kendo mana kaka winji wach ni ka ng'ato tudre kodi to nyadhi mapiyo no. An koro kera tudre mana kodi live and direct mondo gino dhi mapiyo. Bas, wawuok ni ati wadwa konyo jo skiza te. Jo skiza te an gosiepna mar jonation watiyo gi nation. Koro gimitimo ikawo namba na watudore iloso ni skiza ichwado. Iwinjo to ka in kanyo miwuoch gini imbe nyalo support wa bwana dhi kacha cha endo SMS the term skiza tiwe space tiketo code makanyo no endo tikawo thum wachiel kidwaro mogo idho kidwaro vera duokna sipika gin kanyo teja peto gimoro moro midwaro kanyo gin tiere nwa segolo skiza en kanyo inyalo dhi timeline da kanyo ineno wach skiza no subscribe koro imiyo gimoro matin to Osen Omina wiko be wan go ka to gi any upcoming artist mawacho ni bwana embe odwa ni gige ni obere skiza inyalo tuduri kodwa enembni wa 07919232 mondo wayud kakwa konyi. Meanwhile, Osen Omina wiko ang'eni wadhi loso wachno endo. Kona ni jok mage man kanyo mondo wasom comments pio. Okay, sani oklung ni MC Omari Nash kimanyo ka imanyo ni Omari Nash. MC na sewe ne nyithindo matindo. Ankora an biluonga ni MC Ozum Kapeta. Ozum Kapeta. Ozum Kapeta neno ka wan ka live. Aneno ka wan ka live kendo wan ka echa gi ji modao. Aneno ka wan ka gi comments 48. We are very sorry. Jarosoje wacho ni gimoro goyo koko kanyo unti but masin. Jarosoje but masin bano. Don't wa goni ni wan dala. We are now seeing it. Dala everything can happen. Dogene no jok mo wan go ka. Aya. Mano Osen nyameuru gochieng gotieno to nyameuru
owacho nango owacho ni mano sen nyameuro hapa no godiochieng gotieno wewe Osen ajali wacho kacha ni penj na Osen ni ng'amano ng'amano sianda ne gibilo sianda ne gibilo cha ne otho koso ne owelawre kode ja no weyo duoka gino koso wasom gite kachela chiel duok mano machana se ng'ielo rengo nunege manyiso ni ng'amono mumano chame mume mano chame an madwa nega to oyudo ka Nyasaye ni koda mokni ne mitieke aruoth ba kendo kano biro malach omera mano ng'among'eyo Osen omera ong'e nyaka ywaruok gi mono ng'ato aya Cherespo Kowino wacho ga ni Osen go thum mamit adieri ahero okay owinjo kanyo jatelo komen ni kama chalo lo wadhi piyo omera nyathi matin no dwa donje tabu mar mon ariyo why nyathino ok nyal wewe mano Jarosoja wacho ni mon ariyo by the way Jarosoja naneno kane gi kelo Lady Morin anyway iwacho ni Jarosoja ni romogo kana nanene nakoromo nene ko kelo Lady Morin kana kelo Lady Jarosoja is a very good person in fact he has been supporting artist kumora more yudo ka Jarosoja en ng'ama kigine nitie jomoko makosechope e rate mar Jarosoja cha koro kata live gi okobi okiwache kisungu kikiwache kisungu idhi ketho ne Jarosoja nado wacho gimoro Osen wacho ni ng'ani ajali wacho ni Osen is very smart. We have to claim his effort. One of the best we have in Migori after the Omisiani. Why can't you clap your hand, Why can't you clap your hand? Network chando about we are at home. That is why the network problem. Omari Nash ankod line says a beach. Mano Francis. Ibimi achiel. Mit mara tayari mano Malcolm Bruno wacho ni Omari abiro luongi mondo ichwa ka e shomoro ba mani luongo ni Bruno Felix Weremos now no Osen okao John Bwaneno ka cha endi Ellen wacho ni Osen poko golo mano Christopher kusumano mane mama wacho ni Christopher mani luongo ni Crespo wacho ni Omari daki mos na wuod mina wiko mano emsinga wan kacha nyaka giona rebo Bruno be wacho ka shania Omari mos na Osen mato ngama mor gi nyinga no mano Francis mano emsinga MCD Frank Wayne okono zoom antie bakare baba thank you comments ni kama chalo lo we have comments King Bad Jarosoja onyim zazi wacho ni Omari mos na Osen ano kunena anonge ngama mosa mani mos na Osen ngata chiel kende mosa yawa ngeni no Osen muneno un Masimba Osen muneno un wandala wa ma microphone Osen muneno mosa anyalo manyo kidi Osen muneno un yawa bungeni danga tiek live Osen muneno Wawe let me comment. Wawe. Anjoge wewe gitomo samosaji. Gingi Yani koro Osen mina wiko. Yes. An kaka anasa asiyie ni adi process ni sekeza mondo jogi oyudi skiza tiyo. Okay, ko kata kamano ya jothum gi jok mochoko. Thank you very much. Process ni sekeza. Koro wacha ni hawa Omari kamano technique. Thank you very much. Kamano in another way. Okay. In a bundle. Koso akarimia wa pesa wagwenye go kama mondo jogo ne kake go erokamano lakini koro Osen mina wiko gisani benitie jathum moro maduong mipango go kolabo kaka aninge zana jathum bigo mboka ta kokoda kolabo koso kaka wanjo to madongo ngame go mbogo go kolabo ngene kolabo nyak ngik mokareyo achiel gane na kolabo gi rate ni Inyago kolabo ng'adhi luwo kiba. Awinji. Manyiso ni gima ji lao ni adwa nago kolabo gi ng'ama duong' ni. Inyalo go kolabo gi ng'ama luoki. Idhi kwayi thum chandesho. To no wer mamit moloyi. Kokira dengo gi nying ng'ato mana ng'ene go copyright. Awinji. Ng'eni gima Osen wacho no. Is very kore ing'yo rate ni makigo goro kolabo. To kine inyamach. Okine yani don kata lao nti ngam nyak wananga to ngam ke kwananga te de donga inanga no donga inanga mana chiel nyak manyiri mana chiel nyak manyiwa age song areo no mareo
nyaki go kolabo nga bende ineno ka in kuma chiegni ahinya. Yani ng'ame dhi chamo miingo. Maingo ng'ame an kizungu ka. Okawache ni koro ni jogan go mabor. To ata mana par ne ng'ata manyalo. Koro in short ni kiato sani pok apango kolabo gi ng'ata. Okay. Aneno ka jali wacho kaje ni poor network, watoyo wacho ni okewa, to ma chal ni un e tok dalawa. Jaro soja puro wacho kaje ni MC moro no, ja piti. Omiel. Omari, donge in Tanzania, mani longo ni Felix Okinyindeta. Felix Okinyindeta, nase duogo, nase atize. Felix, sani koro wan Kenya ka wan go senu mina wiko. In fact, ane makwongo yude kaka donjo. Aneno ka Sato Kebe wacho kaje ni ba Sato Kebe nigi club. Oluongo ga ji mopogore en kumiluongo ni Nyangweso. Adwa ni banka atudi gi Sato misho e go. Erokamano. Sadat mineno ni endi owacho kache ni ba en gi kar go show maber kabisa. Ndogo Junior donjo gacho wacho ni Omari. Ndogo Junior. Omari. Imanyo sen me yudo. Yude kanye amanye. Dogine ka ji dweri en mani koro yudi tek. Ji dwari dong winyo mano jathum. Ira tek. Jathum wadu kendo jamigori. Koro. Iluongo ni Ndogo Junior. Unya kata go kolabo moro mamit kabisa. Ko ineno jamano. Ira tek yut mane to wasir nyaka rado kode dire manchigo yo shows mag rally ka. To no rado kode kuma achiel. Donge koro ka ngato discord to kata ok giseche ko tinsinia. Abro discord konya gi namba ni. Mana dier koro bagma angena adhi mi namba ni mo. Angna we namba na yamo. Sadat wacho ni nyaka mi ground ba. Sadat Kebe immediately Sadat Kebe bira kanyo makoseno wacho namba nene te euro igine kake euro mapio. Koro Oseno bira wiko sane ango mipango nwa ma jopinyo obedi gi geno. Sane kawuono adhi timo launching mar album ma osong en koda uka. Asto kro domona chiel kum ma jopinyo bedo gi geno. Odhi timre Siri Junction. Kumoro ne Ateko Palace. Osiri Junction. Koponi ya Migori 200 meters nyaka kanyo kia gisori on your left, on your right hand. 200 meters tidonja Ateko Palace. Kanye mwadhi time launching mara tipo kawuono. Goseno mina wiko mbata. Yes. Odhiso mina lei. Togi arede jatanga. Yes. Kendo en launching madhi timbre ma serious madhi chakore by sa aboro wamoke until late. Late no tiende wanyalo tieke either kiny sa achiel kata sa paga chiel kugwen ka piny dwaru. Mano kare. Koro wakoni wadhi go live. Nyakwara moge jwang. Adeno kanyo ka Brian Udhiambo nyisa ni wachini ayie. Ana ayie. Boy mor kodi kanyo kabisa. Bas. But poka fulo nyinga donge. An mineno koro mang'ane wacho ni Omari moso Zoom gi Oseno mina wiko. Wakao mang'eny kabisa amor kodu. En Zoom with OZOOM. An gi nyinga iluongo ni Ozum Kapeta. MC Ozum Kapeta. NOZOOM. Kimanye gi OZUM to kinya yude. NOOM vile una Zoom Kapeta. An Migori 044 Migori County. Nyateke sub county Luanda Konyango village. Sori town karibu. Aneno ka ngato ngi kache chaenda aneno ka Nyero Sate osedonjo karibu sana. Welcome. Nyero Sate is one of the top funds that we have. Yes. And we have to appreciate any time kage donje. Yes. Aneno ka Patrick Lumumba wacho ni amor Patrick sana. Lumumba, thank you very much. Iwoi Martin no ba. Yeah. Mit paratare. Aneno ka Chris Power wacho kache ne Osen duogo kokoro wen. Mano duoka. Wadhi pango machiegni. Mani gima an benarito. Brian Akeche wacho kache ni Omari mosna Zoom gi Oseno mina wiko mbatara kido. Mani luongo ni Brian Akeche. Akeche ni ngeni Akeche kane wapuonjo go Kisii. Kumoro ni nyamaro ka en puonjo nyamataro. Ko chenja de nyamaro da. Lakini ugo mpira nyamagumu. Ange maber kabisa kundi ga wasome Skat Macheka High School. Skat Macheka High School. Yes. Bas. Wan ka indigo Oseno
Oseno Mina Awicko adwa ni Oseno Mina Awicko kon joge ni to be in gi YouTube channel. Misaya so kore kidhe yao. Nitiere ma Mara kidi mi jathumbo gine ne bounce. Nitiere ma ringo. Lakini nitie ma yao. Nitie midhe yao. Kori inyalo kono gi for the time being kuma ginyalo yudo e thumbe ni. Gisani to kata kidhi mbui kanyo ndika Oseno Mina Awicko. Oji oketo gi mang'eny. Mbui ng'eny. YouTube. Mora mirenge. Oseno Mina Awicko. Oseno Mina Awicko. But koro sani dwa ni imbi bed gi official YouTube mari. Mano kare. Mondo thumbe ni teji ji donjo yudo kanyo. Thanks for the advice. Kata an koponi ati ing'eyo clips ga, nitie jo mokete Facebook, nitie jo mokete e TikTok. Kore ka wan gi official TikTok account mar Omari Nash. Wan gi Facebook account mar Omari Nash. Wan gi YouTube account mar Omari Nash. Jok moketo boketa keta, but an be an official mara. Koro kanyo to ing'eya ne Oseno Mina Awicko. Adwa ne ng'ato wacho ka ni ma ing'e ka wanwa owacho ni Brayo koni ni enotile otemo paro ni sawa otile no da otile ngeno otile mor binyal par gima no timo ang'eyo we wacho otile Anyango iwacho ni dhi ratang' omang'o Anyango no dhi gone shopping Nedua holo Nedua waya. Mo wacho amua. Okay. Anyango dhi chiro na. Wadwa ni watiek live ni endi. Oseno Mina Awicko adwa ni kaw thuolo ni mondo ikone jo piny. Gima dange wachnwa kapok watieko live. Gima dange wachi. Moloyo to ni erokamano ne jogo moneno. Kech ng'eni bo mondo ng'ato kaw time ne kaneno gigi. Ben ng'ama be very serious. Koro nyaka odok erokamano mokwongo. Kata dho wadhi duoko ne ji te, to namba achiel okwongo duoko ne jogo mono kawo thuolo moneno. Joge. Asto bang' mano, chaka duoko ne ji te joherana te erokamano. Kata jani ji te moko kata joherana. To wiya kidek wil mo kakonga duoko ne joherana erokamano. Ang'e ni ji te to hera. First of all, congratulate Mugwedhi Angla Life Band. Koro jogo te mosechung' gi Mugwedhi Angla Life Band nyaka duok ne erokamano. Ne ng'ata man gi club luonga chwed ni puch. An bende dhano loso kod tam ji ariyo madongo. Mwawinjo nya maber. Nimar kata kuonde magochego dhano maluonga. To watimo mana winjruok. Oseno Mina Awicko adwa ni achaka owacho ni osom namba. Adwa dhi rego. Som namba ni jatelo. Namba? Ipongeni form. Namba na? En namba 1. Onge mang'eny en kata igona sadi tibro yuda. Koro joma klima Oseno yuda tek. Namba ne ndikoro. Koro ka yuda tek kaw namba. Ndik namba bed gi bugi kalam. Ada some gi dhokadi. Asome gi Kisungu. Asachaka some gi Dholuo. 07. Arina dhi mos mondo ng'ato ndiki. 07 40 gauchiel. Sende ko 40 gauchiel. 07 40 Prochiko gariyo. Apago chiko. Sende kapago chiko. Asa prochiko gang'wen. Yani 07 46 92 19 94. Met maratai. Mane namba. In fact samini wacho no amba comment kae a comment ne Sadat. Koro oyude kaendi. Ng'ata mono dwaro namba Osen madwa miye tich, madwa ne okete kumoro, mono winjo thum mar mon chendo chaka met. Go namba mar 07 46 kata ng'ama ok dami tich kata ng'ama dami na Musa. Mane namba Osen Omina Awicko. Sani piny odhi digital samoro idwa kata ni ati iluongo Oseno Mina Awicko egine e arus mari. Samoro idwa kata ni obie e housewarming. Samoro kumoro moro midware ikaka namba ne tigoyo iluongo ni 07 46 92 94. Ataneno kako ero kamano ba mano Sadat Sadat osebero kamano. Omari
congratulate gima otimo no ber ni Omari ni ambi congratulate gima timo no Felix ndera wacho ni comment nago embe wacho ni odwa no comment negi number no endo 07 46 07 46 92 92 1994 92 1994 yes aseme ngene Felix Okinyi mi winjo ni makore jama manyocho tera Tanzania iluonge ni Honorable Felix Okinyi MCA mar Kanyamwa ward iwinjo kikala kopodo ne kori ngeni magi jok ma serious ma koponi eti ijo ka Felix Okinyi ndedra meneno kani ingeni emomiyo live kibiro kama ikiane ngama neni ikiane ngama watch iwinjo nikech kaka Felix ni deponi ati akiae kaka imbe kia inge di papa ni eti ena normal fan makalo ma ngama ni county iwinjo magi jok makoro ni county ma nyalo mi any other support me idwaro koro kaka mi number ni no angeni maybe ko yudo time so ang no manyi mbele kanyo no eno minwa lamba goiro kamano nikech yudori at least jopenyo neni jopeny uwuoyo kodi akeni nitie wach moro midong godo kapok watieko nikech aneno ka koro sama yo wangwa Super Sato koro chalo gi marumo ji dwa dhi tich mana kan tiema uye nyalo wil goto par na ta aler anto igine odo ngani mutiyo godo nyalo be wache matin kapok watieko jamani nyen ma rande ga iluongo no zoom kapita nyamiyo wa mathoth about in watieko nikech aneno kodong mok ngeny ne 10 minutes agohero kamano ne johera mekwa duto tete mane lowa kawuone Super Sato wantiere Dal edition kendo wamor kodu duto te odichieng' ma kawuono an mawuoyo ka iluonga ni MC Ozum Kapita an wuod Migori County kawuono wantiere ka gi CEO MC Omari Nash iluonga no Omari Nash sasa by in the ginene gi mbele mka baba in ngama I do respect wantiere ka gi evangelist Mbata Osen Omin Awicko owuoke band ma ilungo ni Mugwedhi Ohangla live band mano band ne ilungo ni Mugwedhi Ohangla live band wamor kodu duto te anasebedo katiyo go Osen Omin Awicko kuom ndalo mang'eny kabisa matinde ji wache weche mathoth mar Osen makoro tinde mako Osen makoro sani move go wan go Osen Omin Awicko makata koponi ilungo wabire band ni oken kata kwa bire club ni anyway ok wabiro mondo wawal wabiro temo gimokelowa wago thum mayako yawa nikech kitambo mondo wawuogi ma jopiny nenwa kama tini wasebedo jok ma serious kabisa koro wakwayo fans wa duto te angini neno wanyaka Tanzania kendo wamor kodu kabisa namba waseketo kanyo unyalo timo kodwa business mondo wan bende wan ready matimo kodu business kendo wamor kodu duto to dichieng' ma kawuono ma en Super Sato Dala edition MC Omari Nash. Thank you very much Nash. Ka tieko we will watch moro nyaka go erokamano ne group mare Tanzania bose konya sana ne Rotama group kotel ne Peter Timba Peter no ngamusie pa Peter ngamusie pa Peter manyocho gola Nairobi by the way Peter manyocho gola Nairobi mabiro kakaso kore ka Felix Okinyi ndedra kawa tera nyaka Tanzania aya wagonu wero kamana yenya jomono ni kanyo ma iluongo ni Super Sato chenro mabiro ne Saturday wakelo ni jok mopogore midwa ni romgo kanyo no endo oko kamano adwa ni akoni ni iluonga ne Omari Nash chieno jamone mbele chen moneno mbele mwaginene nyalo denda ni Omari dhako ngore nigi chake kore kubni ariyo to pod chwako sitirungi werom kachacha endo YouTube samachon mondo koro watch Super Sato yote. Thank you so much. Pokaparo negene gine skiza wane oko tafadhali. Subscribe monde support wa. Skiza ni oko kanyo support wa. Ambe koro berna ka gochu ni kama bwana. Igochu na okini ati Omari wa support you are talented and you go far. To skiza nati taburika wakata.